kwana tima ng'o mana tima marach kanyo endo min kurutu onyulo onyulo wado samoro kipega marach atima ng'o kanyo to ng'emana na apenji na winjo ni makuru dugu oketi kanyo ni dwaro dhi to dongane me wachne na wuoth na dhi kodi e church ana winjo ni ande na men kuduan kaka winje mana ni wamaka men tapenje ini kata kani mako mana men timaka men gi nyake kanisa nyaka ni make mana gi nyako kwani ngato wi ok nyal wil gimoro by the way bwana kurutu apenje gimoro kosidich an free bwana winjo ni ovulate nyiri dai nyiri ok moketo dai kaka keto ni mata nyako mare mano wuona maketo nadwa beri gi rangi ya ibonge wi mashore mage tok misimo ko miwinjo ni jirado godo online kanyo go ni rado kata TikTok kata rado mana kod Facebook kanyo kasidu gi idai kata manene dwaro nambari mare ubongo kod for letter kore donje inbox ne idm kaito embi kujugudu dai noma bwana ni kurudwa no gore diambo no ngisi ni ande ni namba na idwa timo nade idwa namba wache koso namba mare sibi dugi penjene ntibanya koma wiye ten nade kuri ngeni gima me idhi yere idhi winjo ni ani gik mathindo go mabeyo ana nyiri manamba kamane ana nyiri majoga kama nyiri oselew godo chunya en kama ready achien nyiri mesiko manani I don't give my number to every Tom, Dick and Harry. Ni ji adek go ni Tom to gi Dick to gi Harry. Okay, Harry gi Tom to sawa to Dick nyaka ni gilunga inge kanyo. Congratulations mangitango Maria kumalik. Kurutu kare ite riek na tu wit ni kamano. Kwani which matine kamano tingo dia ko madabal. Indiko back to mane wasomo go mane serious militia ilunga nyingi everybody. That is not good. To okne gilunga kata mane nyingi pita yogiri. By the way bwana kurutu ibinyo ni saniri amboje plot wakabwa. Nyocho riembe makosi. Nango. Natimo okudwa jo maonge mon no wondre ni njaore no rengo kare macha no kujawa. Maxi jaode no de gadala. Macha no kujawa de macha ni season. Kwani unagisi ne utachia? Yo mage